makia kata mana tich manego bed ni gitimo. Ang'e ni gintiere gi romo ma bende giluongo mano e chak dwe mar ariyo. Jotend migepe kaka akwongo wacho, aneno ni gin ema seche moko be gitemo gigo sirikal piny nikech ker oketogi kanyo nikech ker ok nyal telo ne migepe gi te at the same time. Koro kata ka kata ka otudore gi relations ma wan go gi jirendewa kata internally waseneno ka iyudo ka jatend migao mar weche mag thieth chung' to wuoyo e lo iyudo kowuoyo e wach polis ni polis otimo ang'o ochiwo orders koro iyudo gipenjre ni to kara jogi be ging'e ni migao moketani what is my job description what limits do I have nikech seche machung' ka jatend migao mar weche thieth tachako wuoyo e lo jatend migao moro achal ng'ama interfere gi tije achal ng'ama kia ni to tija ni ochopo kanye kanye monego bed ni atimo to mane monego bed ni awacho to kwaduogo e tudruok marwa gi pinje maoko en ni seche ma jatend migao moro chung' to wuoyo to seche moko kata policies moko ma gikadho mok mok ging'iyo ni to kara seche makadho policy machal kama interests moko gin mage nikech wan member states mag East African Community wan member states mag EU seche ma achung' ka jatend migao mar trade seche ma achung' ka jatend migao maybe mar security, internal security and all gik mawachogi gidhi affect nade relations ma wan go kata chike maponi otweyowa kata our agreements ma wan go gi pinje moko mopogore opogore. International law nitie gi gimoro ni doctrine of reciprocity. Gimitimona onego bed ni an be ayie timo. To waseneno ka mano gima chal kama dhi ka kethore nikech mano e gima onyo timore e wach Kenya Airways gi Tanzania nikech kane giwacho ni jo Kenya ema nokwongo tamogi ni kik giyie ndekegi mag ting'o mizigo bi Nairobi koro gibe gi reciprocate in as much as koro ne en a negative nikech kutamru ni wan kik watim gima wadwa timo madhi konyowa cha wan be kara koro watamre to seche ma decisions machal kamago timore seche ma policy machal kamano ikadho pok wang'iyo ni to seche ma watamore ni kik gikel mizigo kik gik ndekegi mag mizigo bi Kenya seche ma wasetamre kamano no gin to ka gise ka gitimonwa the same thing lal mane ma wadhi yudo ere wacho ni wan gi Wuodhe trace 33. 33 Juma. E juma kigo mano gi higa kata kigo mano e dwe achiel losses machal mage mwadhi yudo to kambi mane madhi yudo loss kambi madhi yudo losses go en Kenya Airways kinde ka kinde mae kambi ma sirikal golo pesa nikech koro giwacho ni yawa ma it is one of the biggest airlines in Africa the oldest to podi waneno ka en perpetually gin ga ma jok ma make losses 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 utemo tego Kenya Airways ni utemo ni mondo obede gima ber en be chieng' moro wawinje ni profits ok ni saa asaya ma report mar Kenya Airways wuok to gin giyudo lal iyudo ka gin gi rem moro sirikal pesa gi sirikal gole kanye donge owuok e ofuk jo Kenya so seche ma in jatend migao decisions midwa make go pare ni seche madwa wacho gima chal kama awuoyo e lo president seche madwa mawacho weche machal kama mano gima sirikal ema owacho mano stand ma jo Kenya emochiwo koro iyudo ki ichido nying Kenya consequences go bobedo mana suffered gi jo Kenya koro onego bed ni kata kapo ni jogi dhi romo president ndalo ka osebedo koywak ahinya ni jok manoketo kanyo moko ok ti maber moko let us see heads roll nikech jogi goye piny nikech ka scorecard cha dhi wuok ibo wach ni sirikand Ruto ok ang' wawach ni individual ma kama kama otimo kama to ok watude kode gigi te idhi matud gi jatend piny mar Kenya. Geno marwa ni piny owacho biro bedo ka pango iye ahinya nya jatend piny Kenya biro bedo ka pango joge kaluwore kod romo ma bende gibiro bedo godo. Un duto to wacho ni uchumi marwa osebedo maduong' kata mana kipimo gi pinje mamoko ahinya ahinya mantiere pinje mago Afrika ma ugwe. To bende ka kata mana uchumi marwa duong' biro neno kata mana ka uchumi dhi katimo maber adier nikech bende nitiere gik mathoth manyalo bende thiro kata mana uchumi mano mar piny Kenya. Juma ni kende waneno ka dola sani en siling 160 dola achiel. Nengo mamalo ma bende pok oneno. To kineno pinjegi, nitiere mwandu mamoko, kitungu, ang'o, chak, tinde nyaka tong' ni bende wagolo e pinje mamoko kikelo e pacho ka. Machunga, kimuodo kata mana buore Nairobi ka nitiere chiro moro machiegni gi Machakos bus park, akia ni iluongo nang'o, wiya owil. Ineno ka mwandu loche odonjo gi mwandu mowuok e piny Muthurwa. Loche owuok gi mwandu mowuok e pinje maoko. Dr. Miyawa, ineno ka ma nyalo thiro kata mana pinje mamoko dwaro margi mar oro chiemo e pacho ka? Ok alony ahinya e weche mag uchumi, but gima anyalo wacho en ni ka gik moko endelea kaka dhini, nikech kiny kichiew dola medore, kiny kichako ichiew dola ochopo e rang'iny mamalo.